Lokoda manero mabende pod waboyudo kochopo sa adek mano mar otieno e chenro mar oimore. Kaluwore koda ng'anyo ma oluong wuok tich ne riwruoge jonyakwe pacho ka Kenya Veterans for Peace okwayo gai mar Azimio Raila Odinga mondo chung wach mar ng'anyo motime pacho ka ahinya magichano bago wuok tich mar juma manyien. Kotelnegi kod Jakom Bishop Mbukwa giseyo Raila kuom telo ne ng'anyo mabende dhi nyime pacho ka giwacho ni ng'anyo makamano biro nyayo tulo. Jokanyo ma Kenya Kwanza kotelnegi kod jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala bende oseyo ng'anyo no kagiwacho ni gibiro bago machielo odiochieng'no korieyo e par Raila Odinga mantie Karen. Lakini hao watu walipigania tukabii kwanza. Tuko na sana. Mr. Kawaya. Mena wangu wa siasa. We therefore appeal to the Right Honorable Raila Odinga and his team to reconsider their stand and be guided by patriotism to call off the planned protest. Let Raila and his team explore other avenues to hear their grievances. We have opinion that there could be other ways to resolve, not necessarily a handshake. We cannot stop a handshake either. If they feel they could want to a handshake is not our decision. What we are saying is, let us consider the lives of Kenyans. Wewe umesema unaamuka asubuhi unaandamana ukienda State House. Mimi kama Secretary General nitachukua pia wanachama wetu pia waandamani wakienda kwa Raila Odinga. Pia twende kwako kule Karen.